Nairobi. Jopiny kod kembe mok mag sirikal machoko taka e kuonde dak e boma ma Migori sani okete nyong'ong kuom puko taka e kuonde ma chik ok opuodho ka apisas migawo mar alwora e kauntino wacho ni koro gitimonegi apedha. Ripota marwa e kauntino Jojuma nitiere kod mathoth. Kembe mag ji gi wegi kata ji gi wegi machoko taka e kuonde dak to imiyo gi chudo matin kod oganda osiem kaka mago makonyo e yore mag keto ler e bombe mopogore opogore e Kenya mangima. Moko kuomgi tiyo kod taka kaka chupni mag plastik e loso mwandu mopogore opogore e sechego magiketo ler e alwora. Pango ma wan go makabambe ne wadwaro timo what we call sustainable management of waste. Ma gima wabiro dhi puko finally biro bedo gima tin ma negligible. Kambi mwase engage onego bed ni gibiro kendo giromo gi office mar municipality e dwe manyien. Gidhi biro kendo gidhi konyowa e neno kaka wanyalo timo gimiluongo ni recycling mondo gik ma ochoki oduogo kony japiny. Kata kamano, ywak nitie ni moko kuomgi choko taka gi kendo koro witogi e kuondego moko opuodhi machal kaka oche e kaunti ma Migori. In joma pondo, ng'ama deal gi waste onego bed ni obedo regulated, onego bed ni obedo licensed. In interest is to collect waste. No. Our interest is more than mere collection and getting money. Our interest and beyond waste, it's about health. Director migawo mar alwora e kaunti ma Migori Kennedy Ombogo wacho nitiere kembe ji gi wegi kata ji gi wegi machoko taka kendo koro pukogi e kuondego moko puodhi. Wasebedo kowa konyore gi department mar enforcement mondo wayuda ne private waste collectors gi magi gikawo taka kuonde ma gisekawe to gi pesa be gichoko kaeto gipuko taka kamoro amora. Wakwayo jopiny ni ka uneno joma chal kamagi timuru report. Migawo ma ochiwo wechego mag alwora kawo tende kod ten municipal ma Migori wach ne kindeni mabende koro gitimo apedha ni kembe kata ji gi wegi ma wito taka e kuondego moko puodhi bende gidwaro mondo koro gindikre ayanga kod piny owacho. Nitiere jok moko matama mama paro ni wadhi mana wuok mager wasebedo kwagore kodgi ma puko takataka kumora mora magiyude. Omiyo according to our bylaws ne wasesiemogi. Jopiny bende ojiwo mondo tim machiegni kod piny owacho e tieko midhiero mar taka e kaunti ma Migori. Taka en shida mok chakre kato en gi sirikal. Taka en shida machakore gi kama igole taka ma en household level. Sani sirikal mar Ochilo kata sirikal masani gero kuma onego bed ni ipuke taka. Taka ok nyal kawa kawati dhi dhure pap. Onyalo kelo tuoche mang'eny. Piny owacho mar kaunti ma Migori medo keto kenge mopogore opogore mar kedo kod midhiero mar taka ma oting'o nyiewo masinde mag choko taka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migawo marango chino mag pi kod keyo pi e puothe Zakaria Njeru